Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Riwruok mar Kanisni e pacho kaendi NCCK kod kambi timo solro e yor mbui miluongo ni Saidika oketo sei winjruok mar solo omenda mar reso jopuonjre ma ochando. Chenrono geto neno ni jopuonjre ma pok odonjo skul nikech onge mar omenda oko e chien. En chenro madhi neno ni ong'adi mana Sh1 gi Simon kende kokalo yor mbui mondo mi okony e jiwo somb nyithindo. Kokalo kuom chenrono, jopiny omi thuolo mar oro ote machuok ni elimu e namba mar 2988. Jopuonjre dhi yudo thuolo mar somo. NCCK kod Saidika osingo neno ni lokruok obedo e ngima nyithindo ma idhi chopnegi gi chenrono. Have the ability to actually donate at least Sh1.50, which is something that is very affordable for most of the people who are subscribed to Safaricom right now. And together with them, through this partnership, we believe that we can target the masses to at least be the solution that we need to see. As a church, we are looking forward to a way that we can be assisted to support as many children through their education. Ili kila mtoto akaweza kupata kusaidika pale mashinani. If we want to have a better church tomorrow, the strength of the community, let's emphasize on education. Ushirikiano wetu na Saidika, kwa hivyo tungeomba wananchi kwa ule undogo wao tuweze kushirikiana katika huo mlandi. Through that Sh1.50 that we are going to contribute, many children, not only girls, even boys will benefit from this Saidika. The regions will have a better and bigger share, meaning that the scholarships will be more than the current we are doing 7 or so.